Nyasaye mondo oket chuny jogo mowito ngimagi kama kare ka jogo ma ohinyore okwayo negi chang mapiyo ka gidhi nyime kod yudo thieth kuonde mopogore opogore e alworano mano ma Nakuru. Kamachielo nyakoro mujong e kaunti ma Nairobi, achich mar nek makware e kaunti ma Nairobi kod jomoko 12 olal kendo pok ong'e ndachgi, mano ka owuok e tesend obila ma Gigiri. Collins Jumaisi kachiel kod ji 12 mamoko mane wuok e pinyno mar Eritrea ne ofweny ni opondo e kar kano mabus mano ma Gigiri kar saa 11 kogwen ma kawuono. Jumaisi obila ne otudo gi nek makoch kaluwore kod wacho ni mano manweng'o mar ringre 6 e kar mana alwora ma Mkuru dwe mokalo. Nyocha osedonjne kod nek mag ji 6 kendo ne orito duoko kata mondo mi oduoke e doho. Bende kinde gi nyakoro moge jwang'o gaye mar obila mano mako jolo Gilbert Masengeli gisani oketo bura kod jodito mage mago mag tend obila mantiere Gigiri ka luwore kod lal mar achichno mano mar nek Collins Jumaisi. Jafamo marwa nitie kanyo nyakoro moge jwang' Walter Nyambaga odolo tach ariyo kinyi makawuono kendo koro adana tudre kode mondo mi omiwa ne ler mathoth gima ne otimore tesend obila no nyakoro moge jwang' kasani wantiere kode kae achiel kachiel Walter Nyambaga mondo mi okonwa ne chal mar wach to en mane. Ka Nyambaga nyaka sani chal mar wach en mane? Romo mane tend obila obago obedo kare kos nyaka sani maling'ling mage ma oseyudo kotenore kod lal mar Jumaisi? Cleophas, en gima seche moko de tami pimo mak mana nyaka chop seche gendi e kiba wangi ot makani endi en kama koro gi seche gendi moko kum tend obila ma pacho kama kelo kanyakla kata mana jatend okwach kich ma en Amin Mohamed kind jotend obila mamoko osebedo kod bura e iye kaendi ka gidhi nyime kod chenro makende mar temo faro ni ang'o manotimore to kata mana jatend obila tesend obila ma wantiere kaendi mar sub county ma Gigiri ma osebedi kidadhoge kanyakla kod bad migao nogo mar ofwamb kich kiteme non gima longo ni ang'o manotimore nikech kit kaka oloso kendo kaka owuoyo oluwo ni kind seche mag saa 11 mana kaka pile ne itemgo imiluongo ni rango alwora mar kar romand ni endi mondo mini ni to lwasi chalo nade. Chenro mobila osebedo kadhi nyime pile ka pile seche mag 11 mondo mi gin bende kod ikruok mar weyo tich ne obila mamoko biro donjo. Mak mana ni oluwo ni kane odhi e kar kawo migago midendo ni kantin kendo kano duogo mondo mi en bedo chwal ne jo mabuse mantiere iye kanyogo gima nyalo gago do kech to koduogo to buok maduong' ni odonjo kuome kendo bende oluwo ni kanye manochich godo ni jogo mane ogeng'negi e romand makani ji 13 duto ne osendonyo ng'wech kendo owuok. Kata kamano kane wachopo kae seche moko mokalo machom seche 2 ne wayudo thuolo mar go tiklo kendo ba wang'wa e kanyono ma iwacho ni jogo mane ntiere iye kama no geng'negi otemo pondo godo. Penjo maduong' modong' ka koro temo wuok kendo bende nyiedhore malach en ni to ere kaka ong'enge mane ogeng'o wiye kanyo endo ma bende ok ong'enge mayom en ong'enge motegno mongirore matek matimata ma bende muke biro dwaro tiyo kod gik moko machalo kaka masinde motegno ojalo madongo dongo kod ludhe kata mana chumbe motegno mondo mi muke godo kendo en tich manyalo kawo dhano seche malach mondo mi gimuk kama chalo kana to bende ok waneno chal moro kata ranyisi moro ni nitiere temo muke mak mana ni koro wawe mano ne obila mondo mi oyange nikech nitie bad migao mar ofwamb kich mosebedo ka nono malong'o kendo timo choko wechegi mondo kel kanyakla mondo ul wach mak mana ni nyaka chop seche gendi koro gintiere iye kaendi mondo mi gitem do iye matut mak mana ni achich Collins Jumaishi kanyakla kod jomoko moko jopiny Kenya kaendi 12 to koro gi seche gi pedho ni timo negi apedha ni gimoyangore ni gionge alwora mar tesend obila ni endi gima nyaka chop seche gendi osekelo lwasi ok obedo mamiyo ahinya kaluwore ni seche moko ng'ato chal ka gima ne oninde tich mane chal mantiere kaendi kendo bende yiena mondo awegi kanyo nikech nitiere twak moro mabiro kaendi mana nyiri moko machuok mondo iwinj gima dhi nyime nikech koro kama koro gike niendi tutapata nafasi ya kusikia wale wanaochunguza hili kesi tujue ni lipi limefanyika hapo
dakika zilizopita. Asante sana Cleophas. Kamana ahinya. Walter Nyambago wuok kan. Kata kamano warito neno ni jok mage ma biro chunguza kesi mantiere kanyo maluwe achiel kachiel. Mano ka gintiere kanyo Gigiri, mano e sub county ma Westlands, bure Nairobi kae kama Chich, mano Jumaisi ineo olal. Koda chiche mamoko mane ntiere mano kar kano Mabus 12. Nyakoro moge jwang' weche thoth ahinya mantiere kar ka, ang' wamiyi thuolo mag rango gi achiel kachiel. E sigana machielo nyakoro moge jwang'.